Nyinga Milton Jaka Black, jonyuol mag jalup kapten mar Ragumo Taekwondo Club Felix Ochieng Omondi manche nonegi gi jomaundu Kisumu sani koro kwayo ratiro ne wuodgi no. Ochieng Omondi nonegi gi jomaundu manyaka sani pod ok oyangi kanoyudo wuok e orako mar Taekwondo. Wuon mare wacho ni kata obedo noselimo loch nanga mondo mi otim nonro mathoth. Jalup ruoth makono osebedo kanyise ni gima mondo riti en mana iko wuode. Felix osebedo kapten mar timno kuom thuolo malach ka bende ne giikore mar dhi e temruok mar dhi e tim maduong' mar Kenya. Onge kod wach nikech tho nondike. Mak mana ni gima lit ne wan kaka family en ni kaka nyo family olus nyathi gima en Felix Ochieng, nyathi maonge kod wach. Gweng'o dok moling, sirikal oling, chief onge gima chief nyalo wacho. Chief kana dhire, chief nyisa ni the way forward en ni mondo gol Felix keli mondo iki, and that is it. Onge gima omiyo ywakwa mwakelo ne jo media en ni mondo wadwaro justice ne Felix. Tim mar Gor Mahia nomedo chwalo telo mar